Tumo bende okolantiere weche mopogore opogore ma bende koro mienjo kanyo kaka Sugar Board nek bed ni duoko kapok wadhi kata mana e twak mamoko. Ahinya nitiere kaka ogendo bende nowacho nitiere kaka report mosebede kichwalonu mag seyo Sugar Board osebedo kotime ang'o kanyakla kod kata mana penjo mamoko ma winjo ka tiang'o penjo kanyo. Contract orak ma bende koro nokete kembe gi e buoge wacho ni higni 30 nang' meni pok farmers oneno gi community bende nokoriwe paro makamano mana minyalo duoko. Sama wacha ni ne losore mar kawo kembe gi kete lwet ji giwegi, sirikal kaka katiba wacho en ni nyaka umany pach jopiny. Nwamanyo pach jopiny kendo nwadhi e kambi ka kambi kuonde ma leasing gi timore, ma nwawuoyo gi jo county government, ma nwawuoyo gi all stakeholders no participate e leasing ni. Ma ji oduogo winjore bang'e ni koro ene gima ber koro monego watim mondo wakony kembe gi. Mama notimore. Koro ing'eni gima timore Sharon, sama udonje winjruok mar ohala, nitiere gik ma inyalo keto ne jopiny mondo ne, nitiere gik ma be mana ng'ama uketo gi andika ni ema nyaka ne. Koro ma onego bed ni japiny ng'eyo ma be wan gadier japiny nigi ratiro mar ng'eyo gima timore kaka kembni gi okete lwet ji giwegi, ma mano en ratichgi kendo ratiro no ochiw mana gi chike ma Kenya ka. Ma notimore kendo japur ong'eyo maber ni leasing otimore bang' higni 30 kembni gi dok ne sirikal. Japur ong'eyo